Dhok mabende ogai mar duond bura mar ODM Laktar Oburu Oginga ncha ne otiyo godo kowacho ni duond burano biro mana siro jatend piny Migosi William Ruto ponono ni duond burano ibiro mi thuolo mar golo jal mabiro bedo jalup jatend piny e laro kom mar tend piny e yiero mabiro. Onyuolo paro mopogore opogore e kind jokanyo mag duond burano. Moko kuomgi ok oyie gi wachno ka gilero ni gima kamano en yo ma ndhogo chama e okang' mamalo. Jafwambo marwa Martin Onyango miyowa ler mathoth e wi wachni. Our emphasis is on strengthening our party ODM so that we can negotiate for the highest position. If we have to go for a lower position, it must not be lower than number. That will depend on how we work hard to strengthen our party. Wach manyopusi gi ogai mar duond buch ODM Oburu Oginga nigi yie tiyo kanyakla gi tend Kenya Kwanza pono ni ibiro migi lemo mar jalup jatend piny e yiero mabiro medo nyuolo paro mathoth e pacho ka. Oburu nyowacho ni duond burano onge gi ywaruok moro amora gi tend Kenya Kwanza to gibiro yudo sir margi mana ka ibiro winj kwayo margi. Bob Ogol en jakanyo e duond burano ne osiro paro makamano. Kulingana vile acting party leader alikuwa anatoa mawaidha ya kutafuta second in command, hapo kama tunaweza pewa, najua msimamo yetu inaweza kuamilia broad base, ambapo kura yote ya ODM zinaweza ingia kwa broad base na Ruto atakuwa na ushindi kubwa sana, sababu tutakuwa na imani kumbe nguvu ya mzee bado inafanya kazi. Kata kamano, paro makamano ne oke malich miwuoro gi moko kuom jokanyo mag duond burano mane wacho ni Odinga kane pok onindo ne osingo negi mar chungo jalo mabiro dhi laro kom jatend piny e yiero ma higa 2027. Benson Omondi en jakanyo mar duond buch ODM. Nogolo dhok moro, anyalo wacho ni nopuso nikech mano gima na anyalo hero mondo awinj koa kuome, kowacho ni jatelo matiyo sani, ka jatelo matiyo sani nyalo miyo gi lemo mar bedo jalupne e yiero mar 2027 to ginyalo unge lwedo. Mamano gi pacha aneno ni mano paro ma ok kare, chal ka gima nitie joma tugo gi jowetegi. Giwacho ni ok giyang telo mar sirikand Manywanda kata jokanyo mage. Morina Dhiambo en jakanyo mar duond burano e kar chung' od bura ma Kibra. Sisi kama wanachungwa, sisi tunajua chama ni ODM. ODM ilikuwa na Raila, ilikuwa na Sifuna, na hii Broadway hata tukiulizwa Broadway wa chama wake ni nani, hatujui hata sura Broadway ni gani, hatujui hata ni simboli yake ni gani. Sisi chama tunajua Kenya mzima ni ODM. Gimedo ni Sifuna biro dong' kaka jagoro mar duond burano kendo jalo mabiro thiche oko kaka osebed kaliekore biro neno matek. Sifuna wacho maber ka ni Broadbase ni wakia ni jotendgi gin ng'a, mok wanyal wuo Broadbase ka joma mudho. Kaka Odinga nowacho be kapok onindo, nowacho ni en itego chama mar ODM mondo wane way forward ma kochopo 2027 nwachung ng'ato mwabet go e del. To wach Broadbase moburu gi ni wacho ni mano wakia. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango.